Nasingo nyakora mogi twak mar buch jopiny chakore sani an gi wenda beach kaka nasingo ni kawuono dhi bedo twak ma oyawore malach an kod Okotho Ng'ayo ma bende en jadak kendo ja ohala e boma ni ma Nairobi, Fred Otieno ma bende en jadak kendo ja ohala ma Nairobi, Barbara Kinyi ma en jadak kendo ja ohala ma Nairobi, Paul Omondi Jaluru ma bende en jadak kod ja ohala Nairobi ka kod Ken Omamo ma jadak kod ja ohala Nairobi ka. Wadani wago kod mbaka wi chal mar Nairobi. Gin oganda modak e Nairobi ka gichiewo gokinyi to giringo gidhi e tijegi kendo gitiyo kod mwandu manitiere Nairobi. Nyiso ni nyaka gine ni nitiere gimoro maber molosi mamiyo gi yot kata gik moko ma pod ok olosi mamiyo gi pek. Mano momiyo wan kodgi kawuono nyakora mogi ng'iyo ni to Nairobi chalo nade kowuok e wang' jopiny ma gin jodak ma bende jotelo dhi kuomgi mondo tergi e kombe ma gintiere. Machiegni ure twak mar buch jopiny kawuono. Amora ahinya Okotho Ng'ayo kiyudo thuolo mar biro e Ramogi TV tinendeni. Erokamano. Amora ahinya Fred in bende ja Manchester motegna ahinya abro mi jo Manchester moko weteni bende mondo mosi kae machiegni ahinya koro itiyo gi microphone ywaye machiegni gi dhogi mondo koro twak obed achiel kachiel. Kaso bende aneno ka endi wan gi nyadendi achiel ng'eni watimo gima katiba dwaro ma ni kuonde ma joma chuo chokore nyaka wayudi nyadendi bende wan gi Barbara machiegni ahinya. Aya kasto wan kod Jaluru Paul machiegni. Erokamano in bende Ken machiegni. Erokamano. Okay, achako kodi Ken. Nairobi chalo nade? Nairobi to anyaji sand kuro pogore. Opogore yo mane? Nairobi pogore nikech kanyalo ng'iyo geria mwantiere kaka ompego gi chon to bit sana ne ko pen pogruok. Pogruok e ber koso pogruok e rach nikech nitiere mana pogruok manyalo bedo ni odongore obedo maber kata omedo bedo marach moloyo kaka ne entie chon. Sani to Nairobi rach. Nairobi rach. Nairobi rach gi sani. Ang'o marach Nairobi? King'iye gi chunyi wuon in kaka jadak. Ang'o momiyo wacho ni Nairobi rach? But you want Nairobi rach sani endi kiwuotho Nairobi. King'iyo Nairobi masani gi machon. Yok pogruok nitie sani mang'eny. Sani nyatuka Nairobi sani bet oyudo ko chafu bet ng'eny sana molo kaka chon entie. Kenya yudo ka ni kwa Nairobi sani kamoro mnya wuothe. Yudo ka muya ma sani yweyo pogore machon ma entie chon. Koro mimi sani mimi wacho sani Nairobi gi sani to sani orach. Sana orach. Okober. Okay. Fred. Mani chung ni kosin gi chung mopogore ka jadak ma Nairobi. Neno Nairobi nade? Kosin ng'iye kama opogore. Ana wuon ka ng'iye. Yo ket microphone machiegni gi dhogi mondo wawuoyes. Ana wuon ka ng'iye koka kora Nairobi. But ng'eyo ni dhano ywak to wayo ywak wate Nairobi rach to rach. Ochido okonyo wuondre. Konchiel be jomoko wacho no ber. Lakini an koka kora wuon Nairobi opogore. Anene ko ber ahinya. Okay, wabro kwano gik momiyo wacho ni Nairobi ok ber. Ong'ayo in ang'o momiyo iwacho pachi gi sani king'iyo Nairobi kitielo ni kober to ber nikech ang'o to koponi en gi pogruok kaka ji ariyo mosewuoyo Fred kachiel kod Ken owacho en ang'o momiyo giwacho ni pogruok nitie kopim gi chon? Erokamano George Bati. Chakre 2022 nyaka sama wawuoyeni lwasi mar ohala Nairobi ok ber. Nairobi ok ber e yor ohala. Lwasi ok ber. Lwasi ok ber e yo machalo kama. Seche ma county government ka ushuru kuom Ong'ayo kaka ja ohala, I expect services mondo timre. Ok timore. 2. Nairobi my city maduong'e mogik kendo ne county maduong'e mogik e Kenya ka. To Nairobi itayo gi county assembly ma Nairobi. Itayo gi county assembly ma Nairobi nikech makalo budget matiyo Nairobi ka. Makonya kaka japiny, makonya kaka voter, makonya kaka ja ohala. Gigo duto te mikalo e assembly nyaka dhiye public participation. Gigo duto te mokale public participation ok timre kaka japiny owacho. Omiyo lwasi mar ohala ok ber Nairobi ka. Erokamano. Erokamano ahinya. Aparo ni Barbara
in bende isedake e boma ka kendo itimo ohala e boma ka samoro inyalo bedo gi paro mopogore in iwuon gi chung' mari Nairobi ni kama nade? An kaka an ja ohala ma Nairobi ka, Nairobi ok ber. Nairobi ok en Nairobi ma 5 years back. Ohala okethore Nairobi. Nairobi olil. Insecurity is very high. Ni malo sana. Sani nitie kata jomoluoro. Nairobi ka en ng'ato tiyo gotieno gi godiochieng', lakini osetipo kama sani ji chako luor bedo within CBD gotieno. Koro mano nyiso the highest of insecurity level mantie Nairobi sani. To mana kaka wadwa wacho ni Nairobi en town maduong', en capital city mar Kenya. Monego bedi is the cleanest. Onego bedi jok manitiere iye are very comfortable. Yani gin sawa. Lakini Nairobi sani pogruok duong' mang'eny. Ok en kama di advice ng'ato no bi kata chako ohala sani. Erokamano nya. Kimiona Paul microphone. Paul owuon ni e chuny boma ma Nairobi. Paul, chuny boma kiwuok ot gokinyi tidonjo e chuny boma. Samoro gima Barbara wacho, seche mago tieno mewacho ni ji luor, ma Barbara to wacho ni en oluor no. Samoro in seche go kokitiyo e chuny boma ma Nairobi. Kang'e ni mane chal koso en nang'o. Mondo ing'iswa ne to bende gima Barbara wacho ni luoro nitie seche mago tieno ni en adier nikech kae kama iyude achiel ariyo magi. Adiera ng'eni Nairobi nitie berne to nitie rachne. Yes. Generally rache mang'eny maloyo ber. An awuon yes. An jo ohala ma Nairobi dier CBD, an ja picha. Mostly tiyo tiji goyo picha e street, an gi studio be kanyo. To weche ma Barbara wacho kaka mahero iwache mar insecurity ni. Sando kendo dwa medore ahinya mokalo kaka ne ngatie chien. Ka warango higa mar 2021 kod 2019 ne abit ne insecurity ne bere lakini sani kidogi rango kaka die town chalo en kuo nyaka kuonde mane kuo onge ga ineno kaka 2019 ne oket curfew yi mang'eny nok dhi e town koro mano ne ba kwa pimo kisani kaka sani ji nie town nyalo bet ni opogore matin nitie pogruok kata mana gi higa machien ka 2023 ka pod ne nitie pogruok insecurity makoro sani bedo makoro rach die town ni ochakore last year gimoro ka November emantiere kaka vijende moko no biro di town ma gimecho ang'aya to Coca-Cola aido ni gini bedo gi wan wawegi to polise bende ni lwetgi ni e kae gomi awacho ni polise bende ni lwetgi kae inyaido ka kuma imache kauga daka police ido kasama idwa match police bedo ni onge then kapoko tiyo kata mana daka maka par ka koro mecho sedi mo se tiek mo se majo mani mayo kula kido ka police kalo kanyo tido ka ng'eny police mo kel CBD ng'eny gi gin mohero pesa machoko pesa kuom vijende maki gi kosa moko mapeti ido ka ng'eny jok maneno kaka jokuo ng'ama neno ka criminal ok gi chungga anaona nyalo wacho kaka anaon aselware lwetu police ndalo ariyo mamokuongo ne gi chunga gi maki gi sachi tido ka ogolo lwete to nyisi ni lweti ni dumi njaga tadi nyisi ni lweti dumi njaga ginyisi ogolo lwete nyisi ni ang'o dumi lweti ni ma iusa njaga kora tido ni kuma tieno ji ong'eya duto te ma jopinye makonya ni manjaga magigolo ofuko na makoro gigolo nyaka njaga e ofuko na madier gigolo meneno to njaga no inuon kinga kirango tido ne onge kuomi to jogo monego bedi gi deal kodo to gi deal go especially yo mawuok Arambe Avenue kakalo Kenya Power stima gitiend Kenya Cinema kanyo nitie polise moko kanyo machung kanyo magin tije mayo aya then kocha okendo kwach ma insecurity ma Nairobi ma iwe recently for the last 1 week waseneno dramas ma vijende wok giwotho in groups of at least 10 to 20 people sama gibiro gi approach ineno ka gibiro in 20 then you are walking in a wotho kendi
idieri ka gintie ka giloro ni idieri ka to gima yayanga then jopiny ma neno ok nyakonyi winjo ka jopiny wacho ni Nairobi kila ng'ato ni kod odiochienge ni mar giluoro ginyagoyo koko ineno obeni sama imako ng'ato to jopiny be konyo goyo koko to at least yudo ka ukonyoru lakini to kako yudo ni ideyo ng'ato kamoro to jopiny kalo jokuogi yudo nafagi wacho karaka ji kalo gi kama to gimedo gi behavior no. Okay. Paul Jaluru, in kaka ng'at ma tiyo chuny boma, inyate wacho ni wach mar goyo picha. Wach mar goyo picha ne kine ka en lokruok mobiro e chuny boma Nairobi kata boma Nairobi ma koro sani samoro kelo yuto. Ne kata jok ma samoro ne nyalo bedo ni donje time ma samoro iwacho ni nyalo rocho arita gi. E gimo miyo awacho ni Nairobi nitie berne to gi rachne. Berne en achiel ber mar Nairobi gi sani Sakaja temo miyo vijende kaka wan opportunity. Lakini Sakaja sama miyo vijende kaka wan opportunity magoyo picha. Toko olu nito vijende gi sama gitiyo elwasi makare kose gitiyo elwasi mabera marach. Okay. Ido ka en gi chuny man mondo ji oyudo mapato margi. To jogo mane bueka to sabotage. Ido ka neno ni wan jok magoyo picha e town. Wakale mateke lwet officers mag county. Eni magi mano miwa thuolo mawatiyo ma okondo ben wachulo moko achul tax lakini doka officers mag county gikalo kuma odiochieng ka ona de pade gidwaro kata mana siling 200 to Sakaja officer mare to ngima ben ni gini en gima onge. Okay. Korwa idoka wa omiyo wana nafasi lakini kendo na other side okolu nafasi momiyo wani koro jogo tiyo kodwa marach. Okay, okot Ken ni wacho wach mar chido mar boma. Ang'o ma owinjo bed ne timo kata ang'o ma uneno ko owinjo bed ne timo ma samoro nyalo kelo resruok ne chido makama nikech kwa ng'iyo anno ka sani okel moko kuom kuonde me ipuke taka e chuny boma. To samoro tiyo ma bende tiyo oko mar boma. Oko mar chuny boma to pod en e boma ma Nairobi. Ang'o gini muwacho kata diponi en ketho mar ji giwegi joma odak Nairobi ma bolo gigo aweyaye moko luwore gi chike koso en seyo makoro nyaka wadir ne sirikal kata jotelo manitie. Bati mara wacho Nairobi ne lel mar Nairobi. Chalo kama. Ingi Nairobi gi sani. Ka wuoyo lel mar Nairobi gi sani. Nyaro ni kiwuotho e boma. Ka tuo ino kan tire dustbin. To gisani ina ukende Nairobi town idonji town sani kidonji kata ire mar ambassador ka endi Kencom iri dori ambassador ka ko chomo kata mana KBS kan iro ko chalo ko to e mudhurwa tek Wacho ni onge order tek kamano CBD e machalo kamano koro estates ko chalo nade tieni ng'ato kaka japiny usimo dakata mana ka Wangware kata mana Kayole masa moro bende chulo suru mijuogo ono beni en kama odake nyak bendo daka maler wach ni kono bachie to ler mar Nairobi mar town ing'iye gi county government ing'iye gi Sakaja to kedwo yudo ka Sakaja nigi jogi masolo suru kama ng'ato dake kiwuok inyono jwala inyono gimo kunjeri mok neno wacho kata to wane sibo giko marwa di bedo nade kaponi wanyono gik moka inagi to tax to chulo seche duto bine ka pesa mochulo ni okonyo wan kata nyakonya wuon magole okokonyo koro gi aneno gi manyawat maduong' ni Sakaja en gavana maro kata ng'atamba lakini dong'iye ler mar town galuor ma dhano dake mondo mi wabed ni wang'eyo kama tax wadhiye kalure gi Ken kone kama tax ne dhiye. Barbara ma ema nyalo bedo ni en chung mari ni okine kama tax dhiye ujoma mine kendo utiyo lwasi manitiere alwora ma jibe ne ng'enye kama ne apano chiwo ranyisi mare yo madhi yo Mudhurwa kochane
yo kama ohala chakore chigni udwa tiyo seche duto nikech loche makelo mwandu donjo chunyo tieno jomomondo mondo kaw mwandu go donjo kogwen ahinya unang'o ma unyalo wache alwora machal kama magi gin kuonde manoketi ni uju bed ni keto kenge mokwongo magarita kachiel kod weche mabiro bero lwasi mar ohala ka wuoyo be e wach Mudhurwa no an ajago ohala ma Mudhurwa koro ang'e Mudhurwa maber ko tuomo wach Mudhurwa to nyawodo no wacho maber ni ka CBD machal kama to what about Mudhurwa en gima lit ahinya nekech ushuru to ji golo nyaka Jumapil biro yudo ka sirikal biro kawo kuomi sirikal mane dong kanjo gibo county government boka ushuru kuomi nyaka odiochieng' monego bed ni yweyo lakini service go toki bineno gi nekech wan kaka jo ohala gimodoro mana bede environment maler in fact mane gima ja ohala nyadwaro mamuhimu alafu security gik moko ariyo go hapa ni kimiyo ja ohala imiye security timie environment maler kapaka nti gimonya manyi ne wach kendo lakini king'iyo kaka Mudhurwa sani for example kama ana uso nduma in wholesale kama tiye inya yudo sani wan gi takataka nyaka dwe mar 2 ntiere pit midhi kete takataka koro yudo ka gini yani meda ma kobedo mang'eny kore kidhi tuome kata loche 2 kama nego be tuomo kata lochni 100 gi wiye sani kidhi Mudhurwa ochopo kama taka oblok nyaka yo ndara ma ji luwo to maning'e ni already ose affect jok mago ohala nikech mano yo ma ji luwo to gimang'e ni ohala ji manyo ga kama ntiere kama ji kale nikech dhano go e pesa balido ka koro ka takataka ose block yo manyiso ji dhi divert koro gidhi luwo yono once no giluwo yono that means jok mantie kanyo koro lalo to serikal kaka ushuru kuomi to gidwa ng'eyo serikal masani konto gikonyo kudwa wach ni girach kabisa ntie kuonde moko achiel kaka kanye lakini percentage maduong' richo ng'eny molo ber oshadier richo sebedo mang'eny malo ber kama dawach ni ginya konyo wach ni koro kawuono serikal waonge police mowacho ni richo gi yes waonge kanjo mowacho ni richo gi benya bed Kenya benya dhi mbele ok nyalore koro bedo gi kanyo be nitie kaka konyo nikech once ni police ni ka kata ng'e ma jakuo mantie batheno kang ni kwani kenti buti kanyo lakini richo mana kaka ochini beto nitie but ber nyabedo like 30% 70% is richo insecurity mana wadu uwecha wan kaka joma mine nitie nyaka rape cases tinde within this same Nairobi. It's so unfortunate. Street kids opongo everywhere Nairobi ka. Magi mayo ji ayanga to ng'ama care onge. Moko biti yogo nyaka nekech iyudo ka ntiere minya mako mimi sirikal to kinyi dugi nene. Alafu the number ma street kids grow go Nairobi ka is alarming. One street families gin gi familia to gi disturb jo ohala sana. Gimekin serikal yorgi. Gimbe gine kung'iyo gi kaka gitimo kaka gitimore chal ka gima gin gi force moro somewhere. Ntie kaka gibedo kako ritgi omigi arita nikech gimomiyo do wach kama jo ohala osego koko especially CBD Mudhurwa ji osego koko ne wach jo ohala osego koko ne wach ginene street families alungi nango gi dholuo street kids gina nyithindo madang nie bombe maonge dala gi monge to koro tindo koro gin nyithindo gin families gin gi familia nti familia mido ka street kid onyoma wadgi to gine takataka kanyo to ka giwugo dichu to gimecho gima jo ala ko yudo ka kata customers luoro chopo kuonde moko to ko once customers oseluor moiso jawala ngama usu cha dongo lalo lakini parnia serikal to noka ushuru kuomi gokinyi ko gwen to into ntinga milalo nekech koro okinya timo wandi it's high time kaber by the Nairobi onego dok kama nintie kata koko nya dok
lakini at least onego ging'iye jo ohala gi wang' moro mar uruma, jo ohala ywak. Okay. Abiro biro wach mar jo ohala gi joma moko bende nikech joma timo ohala ng'eny. Yes, Fred. Iting'o mic nino gi malo mondo mak duondi malew. Wuoyi ma duonde lew. But an awuon Yes. kanene makosa duto te dhi ni Sakaja. But an gima aneno ni Sakaja do timo Nairobi. Otemo wuoth. Seche moko be wuothoga. Sana Mudhurwa. Dhano uso nyaka idho ndara. Kaka geche kalo ibe kalo kanyo. Ing'eno tek. But seche moko be nyalo bedo ni Sakaja konchielo korach. Nyabedo no chiwo pesa mondo ochok takataka to kuchop. Koro Kenya waka bende gima nyakwa ng'e George Bati. Yes. Ni mibadhi ni malo. Koro jotendwa madongo obed kode Sakaja piny girang ni makosa en kanye. Jopiny ywak. Nairobi en city ma okoro bedo mochido. Jotanglo madongo mage. Dhano kaka Raila Amolo Odinga kod William Ruto. Sani 2027 wan gafcon. Okwadwa ibu. Welo biro mang'eny. Dichopo Nairobi chal kamae. Mona ibu mokwadwa. Wadwa Nairobi ben maler. Kila ng'ato kumatiye biashara obed maler. Okay. Mona gima kwayo. Ong'ayo. Yes. Ine chuny chiro mane gi uma ahinya. Ikidienje mopogore. Toi. En chiro mabende maseche jayudega seche moko. Kamano. Ang'o minyalo wacho e telo masani lek masamoro gin go kata gima ne ginyiso kaka jo ohala manitiere alwora ma Toi kaachiel kod jadak kata ng'ano matude kod jodak ma Kibra. Erokamano George Bati. Toi market ni Kibra sub county. To shida maduong' ma wakale kaka jopiny kata kaka jo ohala Toi en ni management ma Nairobi rach kochakore e grassroots level nyaka ka governor malo. Orache yo machalo kama. Management telo gi lerno atien gin jomage jotelo mag chiro, jotelo mag ruodhi, jodong gweng', jodong nyumba koso telo mane miwacho ni from the grassroots ni. Telo from the grassroots en kochakre ward admin, sub county administrator, nyaka governor, nyaka ministers mag county. Rache yo machalo kama. Ka ushuru Nairobi ka obedo digitalized. To chopo sama kanjo maka ushuru koni nilipa tu kwa simu yangu itafika. Niso nango kitamori titingo lepi. Niso nango seche ma joma tiyo ni timu richo to kenyal act. Niso ni part and parcel ma richo ma jogi timo. Machielo en ni jopiny ma Kibra ok nyal neno development kwa e county government ma Nairobi nikech governor odich gi pending bills maloyo projects monego tim ne jopiny. Sani mondo tim project Kibra sub county kata e chiro Toi, governor nosingonwa perimeter wall. Bo ket budget mar 100 million last year 2024. This year 2025 dwe mar auchiel kendo ket 160 million. Onge perimeter wall moseger Toi. To pesa to nosekete budget. But team public participation. Ngiso nango seche ma governor chulo pending bills odich kod pending bills. To pesa mokale budget mondo tim projects ok timre. Ngiso ni nitie ng'at moro ma yuto e gimonego project monego timre ne jopiny nikech e Kenya te Nairobi ma county government poko chiwe basari. Kariambo to wetena gi nyaminwa nene ka. Na county government ma Nairobi poko chiwo basari. Jino neno mugik diere Kidero. Emne jio nene basari sor diere Sonko. Management ma Nairobi rach. Governor kok nyal riembo ministers. All piny tebo chak wuoth manyien. To wabro yudore kamarach nikech jua kali sector emarwako pesa mang'eny mogik ne county government ma Nairobi nikech jua kali thoth maloyo joma tiyo office. To jua kali sector
Eminjo ko wadwa Paul ywak, owadwa Omamo ywak, Barbara ywak, nikech flow mar pesa cha ne piny. Ne piny kabisa nikech jojua kali ywak. To governor ok dwa lesen ne jopiny. Okay. Omiyo nyaka governor act monde ka wang'en gik matimore richo Nairobi ka. Owe chulo pending bills, to seche moko pending bills michulogi nitie percentage madhi ofuk ng'ato ma dongruok ok nyal timre na jopiny. Sani chike modwaro ni mondo ochul pending bills ok en owuon. Kata ka chik dwaro mondo ochul pending bills, to pending bills kod dongruok mag jopiny ere monego bi mokwongo. Chik to dwaro ni nyaka ochul pending bills. Donge pending bills notiyo ne japiny, en chenro manosetim, koro ng'ani bandho gope, en bende odwa ni odhi nyime kaka johala. To budget mokale assembly CECs ma county ok nyal chopo dwaro mar dongruok mondo timre ne jopiny. Right. Yes. Fred nowacho gimoro ni johala nyaka tie yo kuom ranyisi. Kiwuok mano yo mamudhuru samoro nyalo bedo ka donjo Jogo Road. Ni johala nyoro nyaka umbo utamo wang county. Johala bende koro utamo wang county nikech kong'iso ni kik udonj nyaka ka to ka chupo godhiambo en mana mbao 2020 kanyo. To ngumu neno ka samoro unyoro county, uywak ne county to umenu mukelo pegi Barbara. Yes, mina Barbara microphone. Kanyo di kata ka johala wambe wan gi shida. Yes. Lakini gini pod dok ne mana jotelo nikech kanjo ang ne bi ka pesa ir. Iwinjo ka nitie kaka ji ong'ere, nitie kaka yudo ka ji ong'ere ma ka obiro to inyisi ni we mondi mkubwa biro kosekalo kama to duok mzigo. Koro ida nyisa ni ng'ama nigi shida ka en jawala ni enobiro manyo. Koro kata nyisa mani pethe chuny ndara kanyo. Emomiyo wan gi leaders to lead us mondo gimiji yo direction maji luwo. Lakini koro ka leaders gi ema yeni oginyisi nyaka sima jatelo biro kalo kosekalo to koro induok mzigo. Manang ni lawu ng'ama biro manyo to kanyo ko duok mzigo to ng'edhi manyo. Ng'ama nonego bed ni kwere ni kikobed kanyo no emomiyo chance mar bedo kanyo. Emomiyo yiene mondo mi obed kanyo. Koro kanyo to dwa lawu johala inya. As much as johala gine lakini jogi gin mane yor manyo. Mako wen ni ginya manyo to sawa. To ng'ama miyo kokwer gi to giwinji, wich bedo matek. Tingene ng'ama idwa ni mondo los gini en ja siasa mabiro dwaro kuom jogi kendo thuolo machielo. Koro odinne ka odiye nikech koponi utimo wich teko to golo to wacho ni itiyo kodwa kama wariti 2027 ka ok otimo bende idhi kodwa kama wariti udwa ni ng'ano chung kama chalo nadi. Ma to koro ing'eni ok digine kanjo gi ja siasa. Jogi gin ji ariyo mopogore. Ja siasa gi kanjo nikech ng'ama yiene ji bede tiendara no en kanjo. To kanyo ndik gi ng'a? Kanyo to ndik gi Sakaja, yes. Dongo wacho ni joge Sakaja ok ti. Ni joge Sakaja sando. Koro luongo nyingi Sakaja to kae wacho ni kanyo. Yes. Yes, Barbara. Gimomiyo wawacho ni yes ni kanjo lwetgi ema miyo ji dok e ndara. Kapo ni ise observe iboyudo ka nitie jogo ma kibiro iting'o ji. Nitie jogo ma miyo ga signal to giwuok immediately. To nitie joma pod dong kae. Koro ing'en kapo ni biro mikawo ng'ato achiel, ikawo usig ng'ato no ka gikawo usig ng'at maka to ng'ani odum ng'ani tiyo ka already. Then kedo gidhi ka gidumo ng'ani to gikawo ng'acha. Ing'eni samo tim kama ni bendi bro penjo ni tang'o mian mara ikawo. Kama wich teko bire. Kila ng'ato koro manyo dhondara koro kuma onya declare maber ni. Inwachi do ka koro unu yie dok chien to kanyo ni osemiyo ng'ato space mambele ka. Koro ing'eni bedo gidwa manyo kuma inya use. Okay. Chuni duoge dhondara kuma specific people imi be biro koro laro kodgi. Tito koro miyo koro ji gamore machiegni gi dhondara. Sakaja kano dwaro waning'eni okwanya blame officers mag aning'ena blame Sakaja. Cause ot karach tirango baba ma ot. Okinya chako rango nyathi. Koro Sakaja jatend jogi. To gik matimore gi ok ni ok onenoga. Kapo ni Sakaja wacho maber kabisa ni okodwa the hawking etiende ndara ok nyal timore. Kapo ni odwaro mondo okik timre ok nyal timore. To nikop odwaro mondo timre emomiyo timore ga. Sakaja kane kawo telo ma Nairobi where watch no paro ni en tich mayot ma ng'ato kaka kucha kaka nene senate chata to biro to
odhi yudo ida mteremuko ing'e Nairobi ka wawacho ga ni nitie wegi, nitie jogo ma bende sabotage iye ka, nitie jogo ma bende dwaro mondo goye piny gi iye ka, and he was never ready mar gikalago. Noparo ni kosebet malo kacha no bro chiwo instruction achiel ariyo adek to gik moko dhi mbele. Okay. To ng'e Nairobi ka nitie kila ng'ato gi interest mare. Omiyo ka ng'enyne oyudo ka tich bedo matek niwach en malo kucha ok obi piny Sakaja chuk dhi e ground mondo neg matimore e ground. Watieko, ang'o ma nyaka tim Ken? Ang'o ma nyaka tim? E Nairobi to nyaka Gavana Sakaja olok mokwongo nyaka olok jogi mutiyogo. Kok onyal lokogi to nyaka onon sekta ka sekta. Komi idara mar ler nyaka ong'in to idara mar ler ni ng'ama kama mochung'. Jaler wuotho pile pile Nairobi kendo go nyaka picha. Yawa pok uneno. Bati wuotho picha pilo kadagi. Lakini gi sani nitiere ma go picha. Ok odona riangi. Gi picha ile kaka kanison au skati nyago picha. An edo kawa uskacha. Ki approach country was. Gin kanyo pethi makata kama ndoka nyaka dhingini onge. En ga lane sareya. To ma bedo line achiel. Okay. Koro Sakaja ni mana yo munyalo fuato go joge mutiyo go. Mondo mi japiny bende oyud yot. Okay. Yes. Otim lokruok. Utim lokruok. Ka ok onyal lokore to lok jok motiyogo. Jok motiyo nyaka loki. Wan modhi loke. Aya, wan jopinye modhi loko Sakaja. Kaluwore gi kaka ndalo dhi wan Sakaja wadhi loke. Kendo ng'ama wadhi loke kodo ochunga. Mano wewa gi kanyo. Alright. Barbara. Mano pacha jaluru. Wewa gi kanyo. Yes. An gima nya wacho niya. Sakaja otem ng'iyo jomoluore. Nikech mana kaka wadwano wacho ni ot ka nigi shida tibo luong ibong wuon ot. Kata nyathi ko kos tibo nyathi ng'ane. Koro ng'ane ne manyaka koro wan emomiyo shida man bedo gi te. Pod waboloro gi mana ir gavana wa Masakaja. Waere ndi lakini utoto wuon wen ng'ama. Olok jo Nairobi to wuon gi ng'ama gimbe ka gine to dhi kuom wuon gi. Sakaja nyaka lokre to koko nyal lokore to lok joma saraunde. Okay. To koko nyal to we Nairobi ne ng'ama chielo mondo ti. Alright. Alafu ka gini nekech maybe anaka sar de. Yes. Gitiek no street kids mantiere Nairobi. Ithindo ko chanda wa sana. Gitiek no street kids joala yuak ni street kids sana. Kanti ng'amanya winjo ma to gimanye kaka gimanye kaka ginya tiekonwa watch street kids gi. Nyithindo gimecho moko gine nyaka tinde giwuotho nyaka gigine ne. Akenya nyalungo nango. Mako kichiwo gima gidon to giwiri. Akeka Giminyaga. Gimieno kuom jiminyaga. To ena godiochieng' alanga. Koro gimanye ka ginyati kuno street kids gi. Takataka to kado uwe sana kecho sebedo kizungumkuti. Mondo koro wawegi kanyo. Fred. George Bati, an gima naneno niya. Yes. Gima nyangiso Sakaja. Gima kelo chido ma Nairobi en niya. Gimokia. Sakaja chulo ji late. Jokanjo ng'anyo. Iyudo msara chini ya maji. Msara ichulo gi tarik 20 tarik 15 kuch. Joma timo takataka be iyudo ka ng'anyo. Ama muno takataka bedo mang'eny Nairobi. Chulgi wang time ok bi neno takataka Nairobi. Alafu gimokonyo Sakaja Raila Amolo Odinga. Mono ki kwa ondre uru. Sakaja ne dogol. Koro kumentie owinji yuak jopiny. To chul ji wang time. Tich biro dhi maber. Koto ng'ayo atieki. Erokamano kada tieko kapok achopo way forward en ni Nairobi ka Dishina County en mchele gi oganda. Nyathi dak cham January to December. Adier kamano kende project ma governor osetimo to okapar kaka en kama obete onya bedo proud ni jomotelo nigi mor.
The only governor mapok otimo any single project Kibra sub-county en Sakaja. Igero Woodley Stadium to standard mare ni piny. Bati kati ni Nairobi ka, ber ka seche moko kiwuotho tisieme gimoro ma governor osetimo. Jodalawa. Ng'ata mok dwar lokruok obiro to nyalo loke. An gi way forward. Nairobi ka. Yes. Olok chik. Akian gini jo ombudsman, akian ilugana mo ng'iyo chike. Olok chik ni jogo madwa telo Nairobi ka team application. Tigoyo gi kogno, ting'iyo kagin joma nyalo tayo Nairobi ni kik bed ni igo kura ne governor matayo Nairobi ni my capital city. To voters go kura karango mfuko mar ng'amochung'. Okay. Mane gima ketho Nairobi ni Nairobi ka ji apply kata ka George Bati manyalo manage Nairobi kuom ranyisi to timo application tigo gi kogno to kapod ipango line tigoyo kura ne governor ma Nairobi pod wabiro yudo bad leaders and jopiny pod biro ywak. To adwa wacho kama nikech governor no serese to Bati gowetena gi nyameno unyalo yie koda ni seche milware pi to ji ariyo goli. Ng'en kidok e pigno mar ariyo to nam nyalo yueyi. Koro obed motang' ni nosegole e nam ataro kik uyie mondo odog kacha nikech kodok mar ariyo nam to nyalo dhi. Erokamano. Mane gi chakruok bedo gi giko. Chuny yawa modak Nairobi giwacho kendo gigolo manie chunygi. Ting' koro dong' ne joma nigi teko momigi mar kelo lokruok. To wach ma owuok ka ni kapo ni pod okone lokruok to ng'at machielo nyalo biro e lokruok malok ng'ama ne winjo bed ni kelo lokruok to tamore kelo lokruok. Nyinge en George Bati. Twak mar bujo piny ochopo gi kanyo riti masani.